nyaka sani petitioners osetere doho achiel kuom gi en ndikruok kaka inyiso ji ni kiwuok e SHIF nego bed ni indikori e SHIF. Kok indikori e SHIF to kibi yudo thieth. Mano koro wacho ni en akwede. Kopogore gi mano, kwan 2.75 mana nego bed ni chako ng'adwa chakre dwe mar adek. Wach ma kama ni e doho odiochienge mar ariyo odiochieng' ma kawuono, geno maro ni jong'ad bura adek ma kama biro bedo ka ilo bura ma kama e yo makare. Okinda, nano kikino wiyi. In kino wiyi kata ber kata rach, in mari chung mari en mane. Ing'eni joma ng'eny neno to magi osiepena kabisa yawuoth go chokagi. To nitie kamoro ma giumo. Ing'eni kigo dala tipogo mwandu ting'iyo ni inyarito mwandu machalo nade as per the family. Ineno SHIF mobiro ni en evolution, en gima nochakore to kunya kete at the top nikech en gima pod dongore. Gima dongore ichak ng'i chakruok tichne eming'eyo ni ere kanyo manyalo rekebisha, ere kanyo manyalo maintain, ere kuma rekebisha, ere kuma maintain. To Sharon, en so unfair mar ka ng'at ma jakenya man gi oweso man malo chulo pesa marom ng'ama ni piny. King'iyo pinje mosedongore kata idhi mana Cuba ma ong'ere kaka weche mag thieth gi, iyudo ka ng'ama ni piny ok chul pesa marom gi ng'at man malo. Pogruok nyaka bedi. Magi idea mane wakelo. Mar ariyo, dero mar NIF no tuchi gi jo ma lwetgi bith. Mano seyo. Yes, lwetgi bith. To yo minyalo gologo, ng'ama lwete bith kutucho dero, to nyaki make. To kok imake, to kinyalo wacho ni aneni kitucho dero, to kineno. Nyaka obro teri e kot. To bise neno ko makra mna ng'ata kotendre kod mibadhi ahinya kotendre kod mibadhi mabende seyo. Yes. Government timo ber kabisa. Mami awacho ni you give me time. Mami awacho ni mondo walosi gima nyalo konyo the common man. Wawuok kuom NIF ni to wabiro SHIF. Mondo iwinjo kata kaka wakili wacho. I support him fully. NIF nopong'o oganda chiel. To oganda gi be mana jo Kenya. Ok nya wacho ni koro wariembo nikech in oganda chiel. Wa create yo ma koponi nikech ginene ko biro electronically. Ok en gima biro kaka no biro choncha. I feel ni mondo wami jogi time. Mondo kagi ample time. Mondo gi organize no gigi. Koro kagi fail from that point kokwanyo bwana, we gave you an ample time. Ini dono megi time para mna thulo nyaka karango nikech ginero mabende oganda mapacho ka penjore en kaka idwa chok osuru makamage. En kaka transition makama dwa timore. To par nyaka sani ne SHIF makore daro dhie SHIF. Gintiere kod gope mago siptende mag jigi wegi moheyo siling bilion 6. Mabende poko chul nyaka sani. Momentiere moko kuom siptende mag jigi wegi private hospitals. Moko accept cards mago mag SHIF. Bingi umiyo gi accept nikech lwedo mosebedo mabith gi weche mano koriere e NIF. Omiyo koro ne giluor. Mondo wakony jakenya mago kurani. Ng'ino kiere ni wadhi NIF, wadhi SHIF, ang'ama ni en mago kierego. En odwaro thieth. Osechulo pesa ne onko dhi osiptal to odwaro thieth. Nyaka walosi long term solution. To maka wami jogi time. Ma it's an evolution. En gima grow. Ok onya biro at once. Yes.